ahinya mane pok odonjo kuma chielo koni koso duogo mare makoro bedo active e weche mag necessity kendo koro chak kelonu achiedh nade en ang'o manyalo wacho biri ruok moja dong nwariure maber ma nwariure ndalo cha ne weche mag osara manolewo maka anba Kisumu nwaromo gi opetu gi jo clinical officers gi branch wa Kisumu mwaloro hospital te no shut down healthcare workers te ma mshahara no chul ji within the week. So we have seen this anytime mawari ure kanyakla to weche giloso haraka emo wa mendo go mpaka waneni how far can we work together they say kal beriek gibele ya gimele na keto sigu kirumo kiguri uru. So we have to be smarter than them. Then anoka jokbo ne wane mo uso yedhe wane mo gi pharmacies and all that. First of all, japuonj ka por ni di puonjo tulu primary school sirkal ore ni japuonj kanyo onge ngamo tame pidho nyanya iti aore kamoro to golo to uso chiro winjo onge ngamo tame nyiew pikipiki mokari omi ojende mo gikorgwe oriembo kile pesa godhiambo koro ka healthcare workers oni beyond thieth onyalo yawo nyadukane moro bathe kanyo matin no med go yuto ne onge makosa emani giko yawo giko bed ni ni okaw yedhe hospital mo uso and I still repeat ni kan ngato ni give proof mora those pharmacies oyawo gi just walk in and inspect kisa inspect to ngini yedhe gi do government niko kapali ni okay not for sale yes ngike hiyo to magngano titere jela tiwaji ni anwa mago ngani mwa tuwe dakteja ariyo mano kwalo yedhe kama kombewa to hapo kimako kiwaji ni yedhe mwa yawo ni duzi mwa yawo gi ni we are the problem because the other thing ni without those shops duke bagi yedhe kwa yawo gi kanyo abo ndiko ni yath athiedhi papo nditi aize ndi nyeo yath ahero buita go chunyi but ka gisi ndi yath iwuoko kote yath e duka kacha you'll appreciate it tido idok dalani. So it's not out of our goodness niko ni eno hala ni moketo mbele mani remo mantiere iye kae ema chuno wa ya utibag yedhe go oko kanyo kamano mane wach mantiere kar kanyo riwruok mag jogo duto mantiere mbaka kachiel koda kamago bende mag wacho ni mag jochiw thieth e kinde mag ntiere kar kacha ni to gin to koro giwache e yo machalo nade wacho ni chike nitie kanyo ma iloso mondo mi ochop kare kata kamano moko pok oyudo kata pok ong'eyo ber gino mantiere kar kanyo oganda wako mondo mi umed oro ote mago ka wantiere kae SMS line pod yawe na 3600 ka koro mago bende wacho kanyo ni chenro mag thieth chalo nade e county kama intiere kar kanyo ang waringo wadhi e counties waduto makalunya koro Ramogi jwange telo mar ariyo mantie sani dakika osekalo kacha 14 tok saa 4 mar okinyi kama wadhi kacha county ma Kisumu warange county ma Homa Bay Migori warang kacha matimore county ma Mombasa ne ginto giwache machalo nade kachiel koda ke county no bende mano ma Kisii mano bende wadhi bedo kacha ka wanono ni odiochiengni ma kawuono. Daktari, osuptende gintiere rang'eny ma opogore bende nitiere paro mar bero